Jasiasa Gladys Chania manyochane omaki e ketho mar nek mar wuon pargi koro we thuolo gi Rambun. Chania koda chich machielo mi Rambun mar siling milion achiel omenda maching. Obila nyochane rikomio mi ndalo 7 mar timo nonro ewi achejego. Kata kamano do koro chiwo Rambun makamano bang' ndalo 7 gorumo. Chania gi jatije nyochane omaki bang' ringre wuon pare ma iluongo ni George Mwangi kwany e bungu ma Kiambu. To peruse the file, and it's a serious offense. And my friend here quotes public interest. Therefore, the best way for the court to balance here is the scale, is to give the accused person the option of bond, which I hereby do, of Kenya shillings 1 million with 2 sureties. The accused persons in the remaining 7 days to report to the investigating officer at 9 a.m. The orders here will lapse at the end of the 7 days.